Basi bajala. Ngama serious ame. Kare kichani wacha ni Pero piti sana. Idonjo kamesi hivi paka guguru maradi mapolo bido. Impokni unyo gani pale bido kwa hii maradi mende mikero. Ngoma maradi. Meeting on tulateng. Bwana kare kwa chumbi chani wacha modio. Osaya saya kacha. Dong nangisi ni sirikal wane juma wane iti sirik. We are the stomach of the wane iti sirikal. Makita ngome keka take sungu. Kare mane tao manu yudu ugisu kata diska. No nen wen maduong ingeni kicha na wadhu kao mwatele parliament. Ivinjo. Ne wadi mando. Kaka jaya mandegi. Animanan jaya mandegi. Koro a demand niya. Look mimondo wadhi uru zero. Mari chumbi nyiri to gigine to gisuga dadis. No win kaka chumbi ni modi oket kanyo ni koro nyaka medi chu gine be chumbi nyaka medere ni ka chumbi nyiri be koro medere. Lakini utiyo kode maracha ya. Awijo ni jaduka moro udake ladu chai wak ni jawade. Ni jawade ngato kwalo jawade. Ngato to kwalo chi ngato nade bwana jalango. Ujalango. Iyango macha jalango. Na fwenye. Wairo murse. Tu gini the grupa jele che una nyisi ni gine mane ngamana yudo bwana ni en kata ko to jawade no nyaka ne de ni ko tutede ni chimu bwana chimu tutede mamete ndi to nyaka podo mede chumbi bwana. Chumbi mina ne okama serikal dhiongiyo kicha overseer. Wacha ni jogi tugo gi chumbi ma. Jogi tugo gi chumbi monego medi chumbi beche. Ni kata ngato wacho kuna kimaro mate. Winjo kaka wamedo chumbi story mari koro wingi. Wacha bema mago kama once and ginene signs and symptoms mamiyo serikal medo beche chumbi. Chumbi nyote ne yuyo maber ndalo ma pod nobedo chi lut. Nensling abere. Chi lut chato nobedo chumbi la mane. Sandu jitiyo gi chumbi mane. Kuso nobedo chumbi moro miyo ega wach ni. Medo ni kasa moro ji ochwanyore to ngato oye wach ma koro oye chumbi. Kuso no. Tadi ala wise. Antie maber. Idi nade bwana. Antie. Awinjo ni sani. Endo in gi chumbi ya odina wich mano neka oda gebe songo moro chumbi nyiri ato gine chumbi na mchumbi ndege kao. Tabe ni na mchumbi chato ine. Nyato kabuna odine ni na. Bwana ani ngene ya. En ga no kamano. Wala mimi wife ni rugo mecha kiliembe bwana. Kwani kwenye mara mnade machato na kero ni mano Kiswahili moro mari watu Mombasa cha. Mondo gi. Dong nyaki kwangi dio Kiswahili. Ini nyala watu Kiswahili mepoke yama. Dong no duko to agreement ne ko kuna. Kwani agreement no bedo nade. Dong no de mon. No kariembe ya kor kazani kor kiduoke ni kor dog limbe ya by the way ai suru wabiro organize tedo to makabuno ibiro bwana Maxia dwete du gimoro ka ango on Tuesday wacham idhiye ya bwana dwete du gimoro Tuesday yawa